Konde, Ramogi TV. Kawuok Kaunti masia wadhi nyaka Migori kuma piny owacho ma kaunti no chiwo siem ne jolupo matiyo kod kiluwa ma ok machiko opuodho e seche ma bende gijiwo jolupo mondo donje pith mar rech. Kiluwa goyang ni duoko piny kwan rech e nam Lolwe. Jojuma nigi sigana e lweny ma kaunti ma Migori oketo e kedo nege. Tiyo kod kiluwa go machiko opuodho e yore lupo e nam Lolwe osebedo ywak ma osegol kod moko kuom jolupo kaachiel kod piny owacho kuom higni mathoth. Kiluwa marichogi ma itiyo kod moko kuom jolupo oseyudi ne mosekelo nok mar rech e nam Lolwe kaachiel kod sand ma kinde ka kinde ma moko kuom jolupo mag piny Kenya osebedo ka yudo e nam Lolwe. Kiluwa moko puodhi ni en shida maduong' ma wan go bende ka okelo e tabu kata gi the neighboring countries. Nikech yudo ka kiluwa moko puodhi ni samoro jogewa e gombo malach nikech kocha to podi rech yudore gikalo magidhi e border makogi cross kocha. E okang' mar rito nam Lolwe, piny owacho mar kaunti ma Migori ka okalo kuom migawono mochwechego mag reye koro chano timo apedha e nam Lolwe mar tieko kilo marichogi. Gini nyaka wastope jothurwa. En gima koro kata kwa biro timre nade adwa wuotho kanyo gi polise sama winjore sama kare ng'ama tiyo gi gigo koro biro wacho nikech koro ma wae ma koro wanoe tiyo kod nede marach ma choko gik moko te nam miyo rech rumo kata kuonde ma rech owinjo bed ni toke ok nyal bedo nikech kit kiluwa marach mitiyogo e areas magwa. E seche ma bende piny owacho mar kaunti ma Migori chano timo apedha ne jolupo matiyo kod kilo maricho, bende jolupo koro jiwo mondo kodonji e pith mar rech. The plan cages above this financial year before it ends in June. Man already one get budget. It's a budget must be approved for me. Probably identify kune mwanya lokitoge. Kata beach management units mwanya lo miyoge. Joma beach management unit is performing very well. Data gichiwe yo makare, license gingade yo makare. Mage mwade support by miyoge cages. Kalore kaka perform the areas magintie kendongo kunde mwabro ni amwa deal. Kata kamano jolupo bende osbedo ka ywak ni gimosep monogi donje pith mar rech en nengo mamalo mar chiemb rech. Juma, Ramogi TV, Migori. Kifo chake sasa